bang'e ne oyangi ni en Albert Ojwang'. Ne ogoyo sime ne OCS Talam mane oyangone ni mano e jago mane onego omi kum. Saa 3:20 lipod Ojwang' ne ondiki kaka mabus kaeto bang'e ochak sande e sel mogik mantiere e but cho. Mukhwana lero ni ne opange tijno gi jowetene 4 magin Collins Ireri, Jill Amiton, Brian Mwaniki kachiel kod Eric Ndambuki maduto osemaki kendo ochwal e doho. Otuoni bang' winjo koko kae ne isel kanyo, ne oringo dhi tego lwenyno ka en gi Kimani. Ne giyudo kare mochwer kawuok e dho Ojwang' kobet piny kendo yiengore korot koneno monor ahinya. Saa 4 ne onyiso jalup OCS Inspekta Ng'ang'a mondo mi otere kar thieth kapok oloro tich kendo dhi dala. Kinyne tarik 8 dwe mar 6, Mukhwana koni ne ogone simbe tandawuoya gi polisi wetene ka penje ni be ong'eyo gima ne otimore ne Ojwang'. Kane ogo sime ne Ng'ang'a, ne onyise ni openj OCS. OCS ne omako simbe kendo nyise ni weche okrach wan kare. To kane ochopo tarik 11 dwe mar 6, Mukhwana ne oluongi gi IPOA mar ndiko dhoge. Ne oyango ni ne ochiwo lipot ma miriambo ne mar ne giwinjore mar pando adieri. Bang'e ne oyango ni apisas wetene ne ojwang'e kendo dhuro ne midhierono duto. Tarik 12 dwe mar 6 bang' paro chande, ne odok en owuon e apise mag IPOA kendo kwayo mondo mi ondik lipot machielo. Kanyo ema ne ondhiye kendo otere tesendo bila ma Capitol Hill kuma ne olere adieri mar wachno. Kotieko lipodeno, Mukhwana koni Ojwang' ne okowinjore negi, ne en mana miye kum. Chik ma owuok kuom OCS Talam ma bende ne omi chik gi lagat. Mos ahinya ne familia, Nyasaye omigi hocho. Mokinde mage, koro dwaro ni omiye arita kaka janeno, kokoni oikore mar pedho elela adieri duto mantiere. Okinde mage koni giyudo kwayo kowuok kuom Mukhwana ni mondo kik weye thuolo kod bond ni mar en bende en kod luoro e wi ngimane. Okinde ge koro tuoni iluwogi kod jogo mage chichgo ni obila kabwogo ngimagi. Gisendiko dhogi e tesendo obila ma Capitol Hill. George Aoko, Ramogi TV. Doma Milimani ochiwo chik mondo med din ne jatenda tesendo bila ma Central Samson Talam ka irito ng'eto mar kaponi ibiro we gi Rambuna kata Oyo tich adek jumani. Talam ma en achiel kuom achije ma itudo gi nek mar rawera Albert Ojwang' biro ng'eyo ka idhi geng'ne kuom ndalo 21 kosi nyalo we oyal oko mar od twech. Kaka jafambo marwa Armstrong Osutu alero, achije mamoko bende ochwale do makibra ewi wach achielo nogo. Bang' meko mare giko juma mokalo, OCS no matesendo bila ma Central Samson Talam ne obedo wendo doho kawuono kaka achiel kuom achije ma itudo gi ketho mar kelo tho mar rawera Albert Ojwang'. E nyim doho kanyo, jomin bura ne dwaro ni omigi thuolo mar geng'o ne kuom ndalo 21 ka nonro dhi nyime. And so out of the 3 available options under Article 49(1)(g, we have come to court to seek detention continuing. Kata kamano ka okalo kuom okil mare Dansan Omari, Talam okwedo dwaro mar IPOA no, ka owacho ni ok en jal manyalo ringo kendo ok onyal tungni gi nonro madhi nyime kod joneno e yo moro amora. Giwacho ni Talam en obila kendo ng'eyo chike doho kendo onge kod paro mar rocho chikego. What is the reason you want to detain him? In paragraph 23. That we are yet to record critical witness statements. Very well. Is his presence required physically when you are recording statements from other people? His detention is required so he doesn't interfere with the witnesses. Avoid recording statement and interference are two things. Wakili, I have responded to your question. Kata kamano, IPOA to onyonore ni dwaro nitie mar chiwo thuolo mar nonro kama oting'o dawa e dho joneno kod nono picha mag wang' dede mawachore ni ne okethi kapok dogo long'eto e wi burano. Investigations reveal that under paragraph 11 that the respondent together with others who are not before court hired a technician to interfere with the CCTV system at the Central Police Station in a bid to tamper and interfere with the subsequent investigation. Ibiro medine gi obila nyaka tich adek jumani, kama doho biro timo ng'eto e wi kwayo mane ochwal gi jomak bura koponi geng'one kata iwe thuolo gi Rambun.
Kamachielo, doho ma kibiro miyo obila ndalo 14 mag medo dino ne achije ariyo ma itudo gi goyo kendo hinyo mosenindo jwang'. Kalore gi jang'ad bura e dohono Desi Mutai, burano ibiro winji kendo tarik 7 dwe mar 7 e kinde ma duol mochung' ne nono obila IPOA ogolo goyo mondo achijego ochwal e kar thieth mar sirikal ne nonro mar nyinyo mag del kata DNA, kendo simbegi mag ong'we yamo bende maki kendo timnegi nonro. Achijego moseyangi kaka Mito Wibir kod nyawadgi Collins Karani ibiro geng'negi e tesend obila ma Mudhangari kod Kileleshwa. To e doho ma Kahawa, jago ma chich ne orucho picha mag wang' dede kata CCTV e tesend obila ma Central e otieno mane ojwang'o wito ngimane e lwet obila oyang' ni biro dinne kuom thuolo ma ok tin e ndalo 14. Kalore gi jalup jata chenro duol mochung' ne nono obila IPOA Paul Njihia, simbe ong'we yamo mag achijno kod nyawadgi moro mane onge e nyim doho sechego osekawo kendo rito timnegi nonro. Doho yango ni achijego ibiro dinnegi e tesend obila ma Kilimani. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Familia mar mosenindo Albert Ojwang' oyango ni jatend piny William Ruto nyocha osegonegi simu kendo kuyo kodgi kaachiel gi miyogi sera. Familiano okoni ok gibi rikni gi chenro mar loso chenro mar iko ringre rawerano nyaka sirikal maki matere doho achije duto ma itudo gi nek mare. Ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero mathoth. Dala gi Albert Ojwang' manitie gweng' ma Kakothe ka chud bura ma Kabondo Kasepol, jopiny kaachiel kod jotelo mopogore medo yuoro mar kuyo kod familia mare bang' nek makoch mane otimne e tesend obila ma Central bure Nairobi. Wuon Albert jaduong' Meshak Ojwang' wacho ni kaka familia pod gin kod kuyo maduong' e wi nek makoch mane otimne wuodeno kane oyango ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga osechopo ire yor simu mar kuyo kode kalure kod nek makoch mar wuodeno e kind jotelo mamoko. Nyoro e kanye awuok e dala mar Nairobi akelo ywak pacho. Adwa kawo thuolo mar duoko erokamano noganda duto mochokore ka. Raila Amolo Odinga manyocho wuoyo koda kendo gona mos mane oro Min County gi siling milion 1 kokelo na ne ker marwa morito pinywa mar Kenya ka. Embe wachno kaka janyuol nyocho mule kendo nogona sim kapod an Nairobi. Nyocha nwango kano oro Min County mama Gladys Wanga gi shillings milion 2 ne Min County osebiro kendo ochung' mar chako project mar gero na ot. Jaduong' Meshak ne okoni kaka familia pod girito mondo bilo makache jatem tudo konek mar wuode mar konyogi yudo ratiro margi eka gibiro dhi nyime kod chenro mar loso iko mar Albert. Ka bende familia no ne okichore chien e bura moro mane omaki kod jo Kenya moko mar sundo mondo mi ogolie tich jalup ogai mar obila Eliud Lagat. Ok wabedo gi tarik malong'o nikech pod wagombo ni mondo ka ber to Albert ki iko to nego bed ni ratiro mare oseyudore ma jok mane ousika e weche mag thone wang'eyo ni en ng'ane. Point we want to make clear as a family, we saw in media, in newspapers, that the family has filed a joint petition with a group of politicians. We want to say that we are not a party to that. We are not aware of who filed the petition. We are not in it. Our lawyer is not aware, and our lawyer has written to the magistrate to clarify that Mzee is not the second petition as it is indicated in the media. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga gi jaod bura ma Kabondo Kasepul Ivo Bara mane otimo limbe dalano mar kuyo kod familia mar Albert ne okone sirikal mondo yo makache jete mitudo kod nek makoch mar awerano mondo mi familia mare oyud ratiro margi. Jonek manonego Albert omak gi otwegi kik dewni gin ng'a kata gin ng'a kata nying gi ng'a kata gi akanye kata gi dhi kanye yani kik dewni ng'ato ni engas mane mapiyo kaka nyalore. Albert ok bi yueyo nyaka joma nonege yudi matwe. En jachien ka ng'ato nyalo biro makaw nyathi mane nitiere odiri dala gi ka batere all the way to Nairobi ni kore kune midhi penje to courts gi tete to nitiere around the region.
nikech wach mar social media posting ni negine nikech social media kata one politicians it happens every day pile kwa dhie social media to weche miwacho kuomi gin weche mang'eny maricho to ken gimi nyalo dhi kago nyathi ng'ato moninegi. Kinde ma oganda jo Kenya kaachiel kod jotelo mopogore medo sundo sirikal mondo tim nonro matut kendo make achije te midudo konek makoch mar Albert Omondi, familia mare bende wacho ni ok giyie mondo ikringre wuodgi kapok giyudo jogo manochano nek mare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen olando lokruok kod okenge ma idhi keti e tim mar bero tije obila kod kuondegi mag tije kaka tesend obila. Murkomen olero ni maromo tesende mag obila 1209 dhi bedo kod wang' dede kata CCTV kalipode mag obila mag OB bende ibiro tim e yo manyasani mar bedo kod nonro kaponi lokruok obedo e lipodego. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde man nonre win nek ma koch mar japuonj Albert Ojwang pod dhi nyime pacho ka moko kuom jok ma ichich godo ochwale nyim doho. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen olando kenge ma koro idhi kawo e kaka keto wang' dede kata CCTV e tesende mag obila 1209 duto ma pacho ka. It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Kalure kod chochni manyone ne bugo lipot mar obila moyangore kaka obi e kinde manochwal Albert Ojwang kanyo. Murkomen okonisa ni koro lipode mag obila go e koro ibiro ketie yo manyasani mag mbui kendo biro chiwo ler koponi dwa timnegi lokruok e kata temo ledhi mora mora e lipodego mosego. Digitization of occurrence book. Over the next 1 year and in line with the bottom-up economic transformation agenda program of digitization, we shall roll out a digital reporting system. This is a reform that has been initiated and we are now committed to the digitization of occurrence books to ensure all reported incidences can be traced and be tamper-proof. Murkomen okoni OCS kod obila mamoko biro bedo kod tiegruok matut mag tayo tesendegi kaka yor bero lwasi mag tijegi. Training and education. I have directed the establishment of continuous professional development training on all officers beginning with the OCSs, who shall be required to undertake minimum training annually on set of constitutional standards of the National Police Service as shall be developed in the curriculum. Kata kamano, jatend migao mar arita kwe olero ne jalupo gai mar obila Eliud Lagat biro gweyo tao koponi duol mar IPO yude kod gik mowinjore odwoki matude kod tho mar Albert Ojwang. I'd like to say that the investigations, as I've already said earlier, are going on with IPOA. IPOA is doing its part in terms of investigations. Yeah. At the moment, let's leave the IPOA to do its part. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mane enogai mar doho e kinde mokalo David Maraga dwaro ne inspekta maduong' mar obila Douglas Kanja, jalup moseweyo kom Eliud Lagat gi jatelo mar okwach kich Mohamed Amin omaki kendo chwale doho kuom nek mar Albert Ojwang. Maraga makinde mokalo yande osetiyo aput mane tayo chenro mag jiwo lokruok e sekta mar obila wacho ni obiro donjo ne jotelogo enowuon e doho kaponi sirikal okoikore mar kawo negi okang'. We demanded the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those of course who are associated with the murder of Ojwang. Him and his administration don't have any regard for human life, and if that nothing is done, this is going to continue and we are not going to have a country. This era of impunity shall only come to an end when the people reclaim their power under the Constitution. The spirit that was set by the agencies last year, who courageously came out and demanded their rights, is a spirit we all embrace. And we want to call upon all Kenyans
to join the young people and the demand for this right. Without doing that, we are going to be taken for granted for years, and our country is going down the drain. Nyakwara Mugajwangi kanye mochopo gode giko mar weche manyieno kinyi makawuono yena mar mondo mi akaw mana yueyo madundo gisani nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e nonro mar gazeto riti masani warom kendo e twak e chenro mar mbako romo kango romo kanyo sadek marokinyi. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Bende ining'eyo gimomiyo Rajiv noriwo keny gi Parinit? Nodwaro moyo wa puodho. Oseloko gimoro amora to Parinit kia gimoro amora. Oloko nyinga ma puodho no bedo margi. Oriti waya. Inisema yo wa gimoro amora. Onge gweth ma ananyalo miyi kata matin. Onge moro ma Parinit dhi yude dalano. Ok gibidak maber. Rajiv kendo Parinit mana nikech wach pesa. Pesa go ema biro miyo en kamoro achiel gi Rajiv giwere bang'e. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Nyakorom Gajwang dakika 32 tok sa pagariyo mar okinyi machiegni maine nonro mar gazet matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kaka pile wandono gazede ariyo miantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. To kanyo thor wach magimiyo pek Nyakorom Gajwang en kaluwore kod barua mabende jalupo gai mar obila mano Lagat nondiko mano odiochieng' manyoro nyaka sani nwacho no obedo tenge mar mondo mitim nonro kaluwore kod nek mano mar Albert Ojwang. Standard ondike ni in gwagwe atao no just resign. Daily Nation ondike ni how Lagat fell kaka Lagat noluara hinya kawuok iwacho ni king'iyo nonde malong'o Nyakorom Gajwang nyaka sani gi kaka koro no se step aside no se bedo tenge mono nonro hodhi nyime wabro bedo kwa mi maleng kata kamano kan kenda antiere ka gi Jowi Raymond. Jowi hamusi ni yawre hicho makare yawre achio maber ahinya wang'iyo ka koro gine dhi jomoko penjo ni wakaw mokelnwa koso wamany ratiro ng'ato be nowach ni ose ratiro ok cham ka kech obiro kata kamano wariwo gi te to wang'iyo ni to koro wachimo kanye wan gi Standard ka wan gi Daily Nation giduto gimenyo wach ni we koro wang'iyo ni to stepping aside gi resigning pogruok ne kanyo. Tigeni Jowi ekini thuolo to nawacho ni mar dweche akara mana dwe achiel mokalo sigano sema na bedo hewi Lagat kingo kata mana nonro mar gazet kinde ka kinde thor wach magimiyo pek en tho mano mar Lagat kata mana mano chiw kata mana budget pod nen mana wach Lagat gi wach Albert Ojwang. Ng'eyo onge ng'ama niga gi teko moingo ma jopiny ni godo. In as much as Lagat be eno japiny lakini ido ka teko ma jopiny koro ni godo. Sharon onge gima nyalo mi pressure kate odi ka in ma piny ngima wuoyo kuomi ti wuoyo kuomi kuom thuolo moingo wige ariyo pile ka pile ni in pile ka pile kichiego kinyi to radio wachi to TV wachi social media wachi jo mamadho kata change gweng wachi jo pikipiki wachi to osedhi moseng'ani iluongi mono public court ino seng'adni buchi ma japiny osewach ni rach koro process mar justice gi mar investigation ji ok dwa winjo in ji dwa ni dhiyo koro kwa ne en gima ber mondo mi kochopo daka mogik to Lagat no me obed tenge matin mondo mi weche gi koro kata kitimo nonro time nonro ka koro mavul maduong' de wach nango en tenge tingeni jopiny onogo no to nadwaro mar mondo mi ogweta ok ni mar mondo mi obed tenge ka nonro dhi nyime onyalo gwetao tok nonro nikech iwacho ga ni we are innocent until proven guilty to saan penjo mana penjora mokwongo maduong' ni to ang'o miyo no take long koso nodwa nyiso ni ambe an boss kama antiere ni ok unya nyisa gi day one ni gwetao kata wuog tenge ta wuog inoko ka thuolo malach samoro penjo na mokwongo na penjo ni ang'o mane pod oloso e apisi samoro ne pod iloso joneno irucho moko kuom gik ma nyalo make koro gigi weche gi thoth ahinya mak mana gima temo kwayo ni wamiya ne gini thuolo to ng'ato ka ng'ato approach ne gi wang' wenge ariyo kik wanene gi wang' achiel dipo ka samoro chieng' moro ka koro ler wuok tedo ka gik mane wasendiko gik mane wasewacho kore mang'adonwa bura wang'ini nonro podhi nyime to piny maru wabiro koda weche mopogore manyien ang'ino biro bedo kwa lose wach mar Constable Mukwana wach mano wacho odiochieng' manyoro kata kamano wang'e na thor wach ma The Standard oketo Nyakorom Gajwang kapok odonjo Daily Nation Standard gin gikete mana ni no just resign in gwagwe tao mano kaluwore kod nonro mabende ntiere oboke Nyakorom Gajwang mabende Lagat nondiko odiochieng' manyoro kata kamano we wang'i anena wacho ni no just resign in gwagwe tao jo anene ka jendo no just resign ing'eni giduto gin ute mag fwambo kendo gimiwa nonro mopogore lakini asebedo gigi moro kizungu luongo ni reservation ka samoro wanone momi samoro aja nyiso ga Joyce ni kichung' kanyo to in inene na uchiel to an ka bet ka tanene na ochiko kore gineno ka samoro Standard nene ga nochiko Daily Nation samoro gin bende ginene gi kaka jopiny pach jopiny kaka jopiny dwaro next question then why resign ing'e the moment ma wachako jump you jump the gun ichikori okang' moro kidwa nolu to ing'eni kawuono en Lagat kinye nan Jowi samoro process mana dwaro ni mondo lu mar chik manyaka chop kama yude haki kaka wadware ne Lagat kaka onego bini amba dware ne an awuon
Koro ka Lagat noseamua ni we atimo ang'o abed tenge mondo achiw thuolo gi lwasino makare, nikech sama an e apisi an gi teko, arwako ogudu mar crown and gimoro amora, onge kaka junior na nyalo biro nona. To sama wuok apisi cha achiwo thuolo. Koro gima deber kade watimo ende wasiro gwe kata bet tenge mar Lagat ni. To koro wachak nono neno kaneno, nikech iyudo ka mokwongo mane Albert otho, weche manochiw gi weche masani wuok, iyudo ka duto gipogore. Neno manochiw gi weche manochiw gi nonro gipogore gi sani. Koro Standard wacho ni no, just resign, which is okay, lakini wanyalo carry forward nyaka tok nonro. Samoro editor ni nondiko kama kaluwore kod naneno oboke mopogore opogore mabende ni Kembu odiochieng' manyoro ni kawuono ng'anyo nyalo bedo ahinya mar dwaro mar mondo mi Lagat koro gwe tao. Kik bed mana nobedo tenge. Ing'eyo Sharon, apenjora gimoro achiel gi sani gi kaka weche medo lokore gi lokore. Wadhi gi wach ng'a? Wadhi gi wach joked ne ratich oganda, activist. Koso wadhi gi weche jogo ma tho Albert omulo gi e chunygi, gi e ringregi, gi e muchgi, gi tekogi gimoro amora, ma gin parents mag Albert, jonyuol. Kineno gima wuon Albert wacho gi sani, tune mare, ineno family spokesperson, gin gidagi kata ni gin onge bura magisechwalo e doho magidonjone godo Lagat. Koro onego bed ni wapenjrane, wadhi gi ng'awa, wadhi gi jonyuol molalo wuodgi, weche magiwacho, nikech debe ni wuon Albert owacho nyoro ni ajo kama, an migosi Raila Amolo Odinga okelona 1 million, president okelona 2 million, Gladys Wanga ma governor okelona 1.5, to pesa gi te wakawogi to kiny wadoguro doke ndara mondo wadwa ng'anye. Tito ka giro wacho ni wan pod wadwaro mana mondo miang'owa tim nonro mondo adiera mondo ng'e. Joni ne nyanta ng'e gi wang' mopogore, nikech kaluwore kod athoye mabindo osebedo ka ninde stesend obila, nikech nonro bende yango ni chakre higa mar 2013 nyaka sani ji 20 osalalo ngimagi, nikech odiochieng' ma kawuono en Albert Ojwang', kiny wan chak bedo moro. Iwacho ni sequence ma kamano dhi adhi mbele. Emomiyo penjo moro mayot ni, wadhi gi wach ng'a? An agone migosi Raila Amolo Odinga erokamano mano ogochona mochako orona gimoro. Jatend piny be nogochona. Jatend piny be ogochona. Monyisa ni nonro moneno ni ayudo justice, ayudo raticha. Basa nefa to wacho ni kawuono wado bure ndara. Koro ema penjo ni wawinj ng'a? Nikech ing'eno ka koro gikikore, jomoko bende seyo jonyuol Albert kuom yie ka omenda. To ema ng'ato nopenjo mayot niya, aneno ka osiepa moro ondiko iluongo ni Komwomo. Ondiko ka penjo niya, koro koweyo jo Kenya yes chunywa ler, waburo sustain gi, nikech jomoko nyiso nyaka jaode ni kikaw tich mane Governor Sakaja omiye. Koro iyudo ka nen Sakaja koso Wanga be Wanga omiye ot kendo dhi gedo ni. Koro iyudo ka wadwa approach gini gi emotions, to samoro wadhi lalo gi, nikech at the end of the day Sharon, ngima oselal. Koro ang'o mwanyalo timo tok ngima en manyo ratiro. To sama ng'ato biro ywe pi wang'i kapok in gadier ni ene mano wausi ka nek, kawa mobiro go nigo mosno to wapasu justice. Aya, kopogore gi manya korom ga Jwang', aparo ni wadhi e Daily Nation. Yes. Standard ineno kanyo thor wach magimiyo pek. Giwacho mana ni in gwa tao. To Daily Nation gindike kanyo how Lagat fell, kaka Lagat nolwar. Ingene Lagat ne king'iyo nonro mano mag tije mabendo setimo, mano e sekta mar obila ka. Gin tije ma dongo. To koro sani kes makoro miene gi chilo, chal ka gima koro makelo lwar mar. Ing'eyo igni ma Lagat oseti asomo ite marario kadhi mbele. Ilo ni maendi jalma obende osebede e tich mar obila kuom higni mathoth mokadho. Aneno kanyo kiwacho ni osebede tich kuom higni malo 20 to kod 7 aparo. Sama koro chopo kaendi ne ji temo penjore gimoro achiel ni dibed ni nitiere siasa moro e wachni, nikech iyudo ka IG masani ogik dhi retire, to chik wacho ni ka ng'ato dhi retire to jalupne ema kawo kare. Sama jalupne no nego bene kawo kare, waikore ne yiero ma higa 2020 to kod 7. Ing'iyo Lagat gi dhot mowuoke, nikech at the end of the day Kenya kaendi ok odwar rank mowuoke. Anonagi ng'ama chielo. Jomoko ne ng'iyo gini gi wang' mar siasa, ni dibed ni jomoko are not comfortable
Gilagat biro e lemo mar bedo koro IG ma pacho kaendi nikech samo se bedo IG jalupo Ogai koro ka Ogai owuok to ene mokaw kare dibeni maendi ne en wach mar temo miene gi chilo aneno moko kuom neno kata sigana mane otim koda od fwambo mar Citizen odhiambo manyoro kiwacho moko kuom weche mane OCS onyiso kata mane omi OCS kapok owuok e station owach ni mondo mite mango miye mana adabu matin tadiera man kene ni onge chik manogol mondo mine negi bang' mano tiwacho ni nomi mabuska kuong ma bende gin ma tasetemo neno ga nitiere ga moko kuom jo moko ma fwambo matimo weche mag online gi asebedo kaluwo ga moro iluongo ni Itugi neno mag jogo ma samoro osedhiga e od ang'ech mosetue one thing mang'eyo ga iwacho ni nitiere samo tue long sentence kata death sentence to kibede jela achiel ibedo rotated samoro goli shimo la teo dugi kodi aga and everything tido ka jok mi rotate ga gin hardcore criminals to gin jok ma ido ka neno magi golo ga ni samoro gi participate ga gi police either uso yedhe mamero ji gin magi samoro gi punish jo moko moro be ido kose budhe jela ma en makoro kele prefect mag jo mabuse koro ido ka gima ne wacho ni nokel mabuse moko mondo mi ne go Albert en gima ok wanya pingo nikech en gima timore ga e jela to bende no iwacho kanyo kaluwore gi malingling mana mukwana wacho ni nonyone gi kuong bende mar $2,000 mondo kuongolo samoro en mana kuong nyoro na neno sigana moro ka koro naluwo weche mag jela gi to ng'ano wacho ni nogole kodi aga to duoge shimo la tewa to kodhi shimo la tewa to yudo ka koro kucho ok use nyasore ok usango kucho use yedhe mamero ji man gi teko gi chieng' moro nago mbaka gi jadolo na moro iluongo ni Pastor Nicholas Nyandiga koro notemo nyisa moko kuom gigo ma samoro timorega to ji ok ong'eyo behind the scene omiyo dhi mano luong godo mabuse ariyo kata madek kata mano goyo Albert Ojwang en gima samoro polise gi ong'ega imanyo jomoko ma samoro osetwe life sentence ngima gi duto magima gi lose onge koro gin kosemegi kuong samoro no ok en mana kuong samoro ne en in quotes moko ma hardcore drugs gi koro wang'e oselil gin instruction mano megi ni punish mana matin to kose nyoro tero hospital gidhi gigo wiye korot and everything koro bang' ka gisefwenyo ni koro seyo dhi nenga seyo mane penjo maduong dhi ne kech ni neno press conference mane Murkomen ogolo nyoro owacho kata ni sani gidwa timo ang'owa gidwa keto CCTV police stations te to nowacho ni ng'at ma is in charge of every police station is the OCS ma kata sama ibiro ket CCTV kokethore to OCS ema ibiro penji koro ng'ama waseyo sani en ng'ama is in charge of a police station ma is the officer in charge of a station ma en OCS sama en osechiwo instruction de wacho ni en owuok odhi riere matin koro seyo gi duto dhi en wacho ni samoro nitiere simu mano wuok from above koro nonro ni samoro oseketnwa mayot wang'i ni simu no wuok from above ni en ng'a to kogoch ne OCS to OCS omiyo junior officers instruction gin mane CCTV omako gi Mbagathi ka gitero Albert koro chagi ji adek ka to bine OCS to wang'e the big man behind the phone call. Nitiere bende jopiny mamoko ma bende iwacho ni no chune gi omenda moro matin mar mondo mi giketh wang' didi. Kata kamano piny Kenya kor Ngajwang' aneno ka Daily Nation ondiko accused jogweko ma bende iseyo kod tho mano mar Albert Ojwang'. Wan ng'eyo Constable Mukwana ma bende dochi manyoro no se spill the beans. Ote no se baro. Yote de kada atimo ne direct translation no se baro ganda kanyo. Mano kaluwore kod Nick mano mar Ojwang'. Ka bende wacho ni en OCS mano ma Central Police Station Salam nogo ni simu wuok malo to kaka jalwete oore mar mondo mi one kaka omanyo mabuse ma dhi chwado Ojwang' to kaneno kata mana ndika mare kata mana weche manyien man wakelo dane na kidam kaka weche no dhi tigene motelo bende Mukwana ni nosechiwo andika mano wacho ni nokin adier ing'e nyoro ne an Kibra Law Courts naluwo burani to iyudo ka kata ng'ama ne chiwo moko kuom jatim nonro en owacho mana ni the mentioned person the people with others the phone with the contact koro iyudo ka nitie ochiwo nonro mang'eny ma pod kelo penjo achiel ariyo adek moko makanyo ing'eyo japiny samoro be nigi haraka mar tieko conclusion nikech nitiere gima be nanyisi kachako ni luongo ni public court gini ginyalo yali based on gima gineno
ginyalo yali gi gimiwacho. Gimomiyo japiny koro ok oyie gi gimoro amora ma IPOA timo, ma DCI timo, ma jopolisi timo, en ni mokwongo tik wach mano kwongo gol. Dibed ni OCS mane was in charge of the station emano chiwe wrong information samane jotend police dhi for press conference. Nikech ne giwacho ni achich nogo wiye korot emano kelo self-inflicted injuries magikone to duogo wito ngimane e od thieth. Bang'e kiduogo itimo kata sigana gi od fwambo ne to nene Albert nochopo godo e od thieth ma Bagathi kosetho. Debed ni OCS nikech iyudo ka report moro amora kata in masani gimoro timore ni kata kibiro gi gachi tich ka. The first thing midhi timo en idhi report to the nearby police station. To ng'ama idhi yudo kanyo en OCS. Report ma OCS biro chiwo kotenore gi gik mondike e OB kata mitere court emi biro ti godo ok mari wuon. Koro samoro nyalo wacho adier to gima OCS owacho mondiko e OB montiere records emi dhi ti godo. Koro an gigi te koro aduoko mana back to the OCS. Dibed ni ene mano kwongo mislead duol kata put maduong' mar tend obila nikech sama ne giwuok ma gidhi gichiwo neno gima ne giwacho koro en gima opogore gi gima Talam gi ne wacho sani, gima bende OCS mano Talam gi Constable James Mukwana wacho sani gin gik mo opogore kama. Koro ka dipo ni nonro biro tim moyud ni report mano chiw mondik press conference nopogore, then aparo ni ng'ama dhi bet e tago maliet en OCS. To Mabuse ka bende dak donjne gi kendo nyadinwa nikech ipenjo ni Albert Ojwang, did he have to die? No kowinjore mar mondo mi otho. Nikech en kiwacho ni nonro kata mana report no wuok malo ni goye uru to hinye modwa tere od thieth. Nonro kata mana report no wuok malo mar mondo mi onege. Makosa no timre diere ka. Penjo mapenjo kata mapenjore maduong' en to be gigi timore ga e od ang'ech. To ka gitimore to nego bed ni sama ne osechiw instruction ni to officer in charge of a police station ma en OCS ne bedo mondo mi otim ang'o, o monitor the extent of discipline mana ene mono chiw nikech nowacho ni tufanye aje mkubwa, wewe patia tu yeye adabu kidogo na usimuue. Koro dine be ni en OCS ma be is responsible to kendo ng'ama ovalo ngima Albert dino beda around the station to monitor. Ka gidhi asasa to nyiso gini oyo an mana chiwo order ni koro we uru nikech aneno ka koro kamodhi ni ok be nikech iyudo kata samoro polisi jawuotho ga e corridor mag jela gi to gigo wang'i kama sama gisechiwo instruction. Ka gini eni nowuok ir boss maduong' nonego be no treat gi iluongo nango seriousness mo deserve nikech owuok ir boss. Koro nonego beni kata simu mano gone from above na emana koro ngini an kata sani ka wach ni jatend kambi ni ogochona tingeni gimonyisa kata konyisa ni the kaw kata computer moro mane newsroom idhi itere gate kacha ingena de kawe mos mondo mi kika chod kata waya nikech en simu mowuok malo to en kano segochni tido kod ugo wach ni an to kata miyo jogi instruction ta wuok adhi kuma na dhi. Koro iyudo ka gigi te buro rotate to en modhi kuongo dhi ting'o msigo ni mar en mano kuongo golo information marach en mana en in charge of the station to kosechiwo instruction to wuok. Jok manolo onego wang' dede Mabuse mano kele jela mondo mi ochwad jogi giduto ginegi act under instruction. Inyalo mana ketnegi bura kolore gima ne gitimo, lakini gima duong' masani nono sani en why Albert was killed. Emomi nyaka sani iwacho ni OCS ma Central Police Station nitiere e od twech nyaka sani kapod nonro dhi nyime. Aparo ni jowi wang'e ni na ite mano mar ang'wen. Odiochieng' manyoro bende OCS Samson Talam nochopo e nyim doho mano ma Milimani. Okinde magi bende nowuok kacha mano mar temo yalo bura. Gimomiyo ni iwacho ni oler ka pamba. To nyaka sani waneno kanyo ka itimo nonro makoni kod kocha kendo ibo med dinne e thuolo mar ndalo 2 mabiro. Kama bendi brobed kineno kapo nono ni brobed kiweye gi bonda kata ibrobed kidinone kendo kuom thuolo mar ndalo 21 mabiro. Ing'eno ketgi otang'e mopogore opogore kata Mabuse ka bende no ke e jela mopogore opogore sama itimo nonro. Lagat bende nose betenge mondo mi koro kik odhi apisi mondo mi to kata gima ng'eyo ni kata tok ng'ato kosewacho ni ana abet tenge mondo mi koro nonro dhi nyime, lakini tudruok tang'e ni pod nitiere tudruok e kindgi. Omiyo ng'ama ng'e ni samoro olorne weche mag tudruok en mana Samson Talam ni nikech kumolorne sani Mabuse mamoko ka bende olorne gi ejende mopogore opogore. Warito neno japiny dwaro mokwongo. Wuon Ojwang' min Ojwang' ni dwaro gidwaro ratiro dhi biro e yo mane? Ratiro dhi biro e yo mar nyiso japiny nonro motim
gima de kel tho mar Ojwang ng'ama nonege ka Mabuse gi ema nonege to ng'ama nochiwo ibiro yudo ka gibiro wacho ni oyo Mabuse samoro kokel ng'ato e jela samoro chik mar jela yiene nyaka ndese matin kapod idadhoga and everything mamano samoro ka iro ng'ama ong'e weche mag chike gi nonro mag jela nyalo nyisowa ka be en gima adier oyie mondo mi sand ng'ato e jela kata goye mondo mi tim ang'owa inye matin kaka tero osiptal mano oyudore pend chik mane pacho kaendi koro mane kama bure dhi chak mag godo be noyienu rocho ratiche kata goye kochopo e od jela to nokosa ang'o to gima duong' midhi time ni Talam dhi chiwo wach ng'ama nomiye mondo mi ne mak Ojwang ng'ama nochiwo nonro mar mondo mi ne goye to gigi te idhi yudo ka idhi duog tidhi duog ir Lagat penjo midhi penj ni ka gigo duogo ir Lagat te to bedo ne tenge be nyalo nyuolo wach mar gwene tao to tok osegwe tao will that be enough koso tok osegwe tao biro nyiso nang'o oyie ting'o misigo cha to next ibiro tere kanyo do beni tok higni 30 mosebedo e tend obila gi odhi tieko gi bedo e od ang'ech to wadhi neno ka be mane dhi bedo the first high ranked officer momaki nekech onego common mwananchi kanye ma japiny biro ng'eni kare haki yudore Kenya ka to ka onge no gwe tao to giko ne tiwinjo no tere keno dhi bedo oloke otere kata mane station do bila machielo ing'eno konya duoge rank mapiny inyalo mana koro miye diplomatic duties iro kata kotere kia dhi bedo ambassador kia ni high commissioner ma kia ni UK and everything koro giri ward criminals manego japiny mage momiyo japiny samoro pod biro medo bedo gi to e wach mar pursuing justice nikech kare neno kata case mar Baby Pendo nyono neno ka koro wacho ni mondo ogo bila ka fwai ng'ato ka ng'ato yet family to ne dwaro haki mondo mi ng'ama notimo wach mar goye gi magina cha ne ng'ama nogo wiye mane wacho ni nogo wiye cha mondo mi ne maki tido ka koro gikone to bura dhe mana kama gima moko mang'eny nikech kata mna mar Baby Pendo no kaki wacha pisa za ng'wen madito mago bila no we gi thuolo gi cash bail iwacho ni mar siling milion 1 ng'ato ka ng'ato macho kata mna ni ratiro bende yudore na nyola mar Baby Pendo chakre higa mar 2017 onge bura mosemeny onge bura ma ute fwambo oseluwo kinli onge bura ma jopiny osegombo winjo kaka mar Baby Pendo to the moment manowacho ni bura onge cha to iyudo ka jopiny wacho ni onge kwisha maneno koro kata mar Albert Ojwang ni iyudo ka ji mang'eny yes in as much as pod nitiere teko moro gi dwaro moro mar yudo ratiro tido ka pod penjo onge Jumapil kanyo chane kanisa mana kanyisi ja pastor miluongo ni Nyandiga no wacho ni pastors ema sani odog joyal bura madier nikech ratiro miyudo e piny kaendi onge ratiro yudo mane polo kende to bende jowi kapogore na gi wach Talam ma nyaka sani pod odine kendo nonro bare pod dhi nyime bende nitiere odiochieng' manyoro mana timore Milimani locals to bende nitiere Kibera locals ka koro kama nitie kama iwacho ni achije ariyo wacho ni two civilians magina iwacho ni Amito kanyakla kod Collins Karani gin bende iseyo gi kod tudruok mar Nick mano mar Albert Ojwang gin bende pod ibo med dinegi e tesendo bila Mudhangari kuom thuolo mar ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime tachije mamoko bende pod nitiere Kelvin Mutisia gi Brian Mwanjue mago CCTV technicians jok mana orocho wang dede gin bende no ka pod ibro bed ki dino nege e stesendo bila kendo odiochieng' manyoro gin bende no teregi Kahawa locals ibro med dinegi kuom thuolo mar ndalo 14 koro to noch ni ting bende nitiere ne IPOA mar mondo mi ochwal nonro mapiyo an ng'eni gima wacho ka pile ni kata wan ma sani wan jo fwambo the moment ma the Standard the moment ma Nation the moment ma kata od fwambo mar Royal Media nyalo weyo luwo wach Albert ni to asingo ni wach no dhi rumo gi 2 days koro ido ka ute fwambo gima keto ga pressure gin ka gichako penjo to ido ka do wuoch ni wan kae mwase gike tendo bila bende golo statement sani ka ute fwambo tiang' ling ndalo ariyo kende tidhi do ka wach ni bende nwadhi mwatimo nyaka nonro mar od thieth Mambagathi mwachiwo tipo mar gima ne obila ok nyagolo iro ka ute fwambe mogolo koro in as much as bende jombui gi goga pe nyaka gimi mainstream medias luor nikech iro ka one more set the agenda mar conversation sani ka koro tiang' wawach ni koro kata mar nini mar Albert Ojwang wabiro nono boke kati wach ni we wawere gi mar Albert Ojwang wachak gi ite mar 10 tido ka bende conversation ni otho koro gima daher mokwongo ni wakwongo wajiw ute fwambo mopogore mondo wawuoga oko kinde ka kinde walo nikech ido kata ka sani ka tiang' wadhi wachak wachier kata story moro kata mar joma ne yude kwari
to meny matim kata nonro mayanga kata diera mo idhi ka koka sirikal chako luwo bang mae neno mwaseyudo mae nono mwasetimo koro iyudo ka ute fwambe ma samoro ketoga kata sirikal tesre bad do tesre kamoro amora kata riwruok mag piny owacho gi iyudo ka ute fwambe ma kosechako conversation to ji koro te donje kata gini sani iwache mana 2 weeks gi nikech ute fwambe osebedo katime otherwise en gima de koro osedhi koro justice ba piny no chakore gi kanyo en dwaro mar japiny en chik moket mondo lu koso en pressure ma ute fwambe makelo mane piny maduong kata kamano bende maneno gai mar doho Nyakwar Mgajwang mano justice David Maraga bende odiochieng' manyoro bende nowacho ni kes no biro bedo koluwo kendo owacho ni obiro bedo komanyo private prosecutors wacho ni jotim nonro mago mag ji giwegi mar mondo mi otim nonro mar yango tho mano mar Albert Ojwang mar mondo mi achije okawnegi okang' mowinjore. Ing'eni Maraga be ok serious. Nade? Ng'eyo. Ting'eni en bende en ga jakom mar aput mana nono. Anyisi ni ok en serious. En nomiye allocation gi kaput mondo tim gik manotim. Nyaka sani bosenyisowa gik mane gikete ma sani nie tim. Reforms mane gidwaro. En owacho mani ne wawuoyo to ng'e ji omiye mandate mondo mi otim nonro okel reforms e bad obila mondo mi ng'e marach gi maber mondo mi ne los. Nyaka notiek mandate mare. Ere gima nose timo mokelo report recommendations mobedo enacted manie tim gi sani ok wasik kwadwar joma sik rito occurrences mag emergencies gi scenarios ma controversial emwateg godo credit yet samomi mandate office mondo mi tim gimoro emomiyo an samoro ok ayiega gi press conferences moko miluongo mang'eny sama crisis nitiere ni okungo nyiso mokwongo nopenje kata nyoro na afolo gino od fwambo marwa mar Citizen ka openje to in mane in jakom in ang'o mane timo minyalo kwan sani mosekete tim to iyudo ka en wacho ni an asetieko tija achiwo recommendation mondo mi koro tim ang'o ket gigo e tim to nyaka gie sani podi koro ka en gi mbi mar dhi e doho kendo chwalo bura ma ng'ad bura ratiro yudi to gigi nonego bene konge chaka anyisiga ni joma nigi duol gin the policy makers at the policy making level kanyo minyalo wach ni nikech iyudo kata kanyoro Murkomen owacho ni gidhi ma giwuo gi jood bura ma ket chik mondo ng'ata mobiro interfere gi CCTV obed ni koro ketho chik minyalo donjne godo e doho to magi nyalo mana tim kokadho apisi mar policy makers magin jood bura koro gik mabe Maraga ge wacho gite kano kotero gige recommendation gi mondo jood bura puodhi obed chik tedo ka gina gik mane chamo go mana allowance otherwise nyaka sani warito neno gi mbi mare ga apisi mare mar gai mar doho machon ka bende obro bedo gi teko. En bende donjore weche mag siasa makoni kod kocha nyocha nchaka nolando no dwaro bedo jatend piny yiero mar higa mar 2027 bende odiochieng' manyoro no yango no bro bedo e ng'anyo ma bende chano tim mano chieng' tarik 25 mano mar dweni e kinde ma bende iwacho ni bro bedo kitero petition mag jogo ma bende nonegi e kinde ma bende piny owacho ni sundo mano koda rowere mag Gen Z. Aparo no were gi weche mag Ojwang' tin nikech kata na kisomo ite mar 5 ma bende nwasembulo Nyakwar Mgajwang otendre koda sir ma bende anyuola mano mar Ojwang' oseyudo omenda kanyo ni winjo kanyo ka jatend piny nochiwo negi siling bilion 2 wuon Ojwang' nacho nogonegi sime mo nyise ni ratiro ibro yudi kopogre gi mano no wanga gi lange jo siasa ma ok county ma Homa Bay bende nochopo e dalagi mantiere ka koth mane county ma Homa Bay. Wuon Ojwang' owacho ni Raila ogochone ng'eni Raila ogochona mogona mos jatend piny bo gochona mogona mos agone gero kamano agone gero kamano kuom gima giyo Raila oro na 1 million jatend piny oro na 2 million alafu Raila ogochona nyisa ni embe wach no rachne ito koro wendo adhi e ndara to wuon Ojwang' to ni dala giseyie kaot giseyie kao tich nyoro na neno kata mnaki wacho kamano nyoro na nene mbui kana trendings baka magigeni Ojwang' osebedo ka trend kum tulu malach na gindiko kanyo ni enemies the power iwacho ni enemy enemies the power jasigwen dhier jomoko bende samoro wacho gani jasigwen dhier shida en mana jok man dhiyo jika koro okodwa seyo jogi nikech ing'eni Sharon at the end of the day wawacho adier Albert osewito ngimane kendo en gima lit ok washerekea ok wamor wadwaro ratiro to ratiro ni kik bed ni dware
gi yo makoro nyalo kata geng'o godo moko kuom osiepe manyalo gore kuomi. Ji adima kata osetho e kor gwenge kucho ma jirani more ma oseni ng'ani samoro motudore gi nek ng'ani. Tiduogo yudo ka samoro akoro weche moko to through kata wadgi moro mowach ni liet oyudore ka moduogo wach ka ni oyo an we atimo ang'o achung' kata bil mar osiptal saich to ni se family no ndi tachiel kuomgi maduoguok ma nini wuogi. Koro yudo ka wawe uru bedo ni wadwaro ratiro makoro kata gik mwanyalo yudo dwaro mar ratiro ni koro kose ka. Tambire da wacho mana ni ji owe mar mondo mi duonde matimo nonro. Timane na nonro mar mondo mi nikech wawere gi weche miwacho kone. Koro wawere gi duonde matimo nonro otim nonro makare. Nikech kwa bende wacho ni gibro temo kar nyalo margi mondo gitim nonro mapiyo mar mondo mi ratiro yudre adiera bende ong'e kaluwore koda wach mano mar Albert Ojwang. Aparo wawere gi manote. Mano jo wach mar nek mane tesendo bila bende ite mar 11 nitiere jalupo moro ma jahiga 36 nyaka Ojwang Ojwang bende mawuok mana e kaunti ma Homa Bay mane sub county ma Mbita ma bende nokawo ngimane en owuon mane tesendo bila kendo nonego wacho ni odewore kotiyo kod trousers mage wacho ni longe emoloso to oderego ting'e odere nikech ang'o bestiality ing'e bestiality timo ise ni notimo hera gile to ing'e ni leni en mane diel ing'e ni ma ok kes mokwongo giko dira mokadho ni achich moro bende nodere e stendo bila makatito gweng'wa Nyakach kocha maendi tokne bende yude gi diek mokwal ariyo hapa gin ariyo koro ok ang'eyo nini mar diel apani diel samoro wadwa timo nonro ne diel nikech iyudo kata ka muma kucho bogoga example gi diel gi rombo ai diel rach ni gibet kora cham mano in diel kibet kora chich mano in rombo koro ma ok kes mokwongo ok ang'e ni en guilt amount of guilt ok ang'e ni en samoro but bila wach ni perhaps felt ashamed of facing the community to ka bendo se wach no yudi kinindo gi diel koro wich kuot midwa dogo e community oyudi gi diek mokwal wich kuot samoro yudo ka ji wacho ni kata kugole to warite koro yudo ka ng'ato wacho ni oyo kar mondo dhi goya gi kidi mondo atho nega kamano wawakaw gimana kende. Tiparo ni ma nikech konyal mana neno ite mar 11 ne Ojwang Ojwang nikech koro anyuonde ema koro ywak oywak to ma koro ng'e ni kes ma opogore en owuon ema nokawo ngimane to koro en kosen guilt iwacho ni nikech koro no yudi etim en wich kuot ing'eyo gik makamagi eki ating'e ni pok aneno ga kata wanonwa ndalo moko noneno ga mana mbui gi kiane diel moro nyuolo kiang'o ma wiye chalo dhano kia dhiang' kia nyuolo kia ng'oma tiende dhano to in gik moko ma ne wawinjo wija chon koro sani koro imako gi rigiri e gwenge makaluo gambe anyalo mana wacho ni samoro mane mana luoro kachiel koda wich kuot ma samoro maki idwa dok nade dalau ka bende piny ngima ute fwambo duto ka koro ma nation Ramogi TV ka bende koro wawache ni achich ni iluongo ni Calvin Omondi Onditi ing'e ni the moment ma awinjo samoro kata wat ni moro ni karachuonyo ni mana aneno nonro mar gazet Sharon gi joy wacho ni Calvin Omondi Onditi no yore kanendo gi diel yawa Calvin otimo ang'o ni anyathiwa ni koro winjo ka wich kuot gi ji ma wachi familia to owacho ni nek mare pod gin gi to kod nek mano mar nyathi gi tesendo bila nikech giwacho nikech neno ntiere Owina Chieng manera mano mar jala iwacho ni jadupo mana okaonge mane wacho ni why was the body moved before his parents arrived we rushed there immediately after hearing the news ni ringre mare no golo tesendo bila no kapok familia no chopo ing'eyo toto lit ne wuon go koro kwanya dispute samoro gin gi their own way of mourning samoro their way of mourning kata magi ywa godo en kokadho kuom penjo ang'o miyo nonege ang'o miyo gole kapok wachopo ma which is okay lakini wang'e chanzo mare mar chopo e oda ng'ech en ni oyude gi ketho matimo magi ma samoro bende iyudo ni odere gi longe wuon koro gidhi ging'iyane nonro ging'i ka bende nikech nitiere bende postmortem nyalo yango ka dier nyisi mar tho mare nowuok kokadho kuom derruok koro jonyuol nigi haki mar penjo mano yo achiel kuom yo ma bende gitimo go ang'oa giywago godo nyathigi kata kamano ma gitime ma bende onego bed ni koro watemo se ahinya e community kik wamed gi med nyare kata kamano tho en tho
janyuol bende mawinjo lit matho. To wabedo gi horruok. Yes. Kopogore gi mano, weche motenore kod somo jowi ite mano mar auchiel. Dibed ni piny owacho nitiere koda dwaro iwacho ni mar mondo mi jopuonjre kik yud chiemo e yo makare. Par ni budget nosom na Korom Gajwang jatend migo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi juma mokalo. Migo mochung' ne weche mag somo nadwaro omenda maromo siling bilion 7.2 higa ka higa mar mondo mi gichwal godo omenda mago mag loso chiemo e sikunde. Nyaka sani nochune gi mana siling bilion 3. Iwacho ni bende kopogore gi mano bed na gidwaro kendo bilion 4.9 sani nomigi mana bilion 3 kende. Koro dibed ni jopuonjre ma pacho ka nitie kaka ngaji biro nego gi sikul. Ing'ina neno ka nyoro nasomo sigana moro ka bende wacho ni ok bi yiene sikunde meda budget oyaye ka bende ok gi consult. Ito ka koro maendi samoro apenjo mokwongo ni to ang'o made mi sirikal duok omenda ma imiyo weche mag chiemo kaachiel koda pidho jopuonjre. Dibed ni nitiere nonro ma gisetimo ma giyango ni samoro nitiere omenda malach ma bende iketho kuom maendi nikech budget cuts gi ok timre ga tima ka onge proper financial backing. Samoro iyudo kata ka jopuonje gi samoro giserem chiwo accountability kaka pesa ni itiyo godo mondo mi gichiwe na proof kata neno moromo ni wadwaro omenda nikech iyudo kata ka sama idwaro omenda nyaka ichiw nonro gi gimomiyo idware mi defend gimomiyo omenda ni nyalo tiyo godo. Sirikal ne ochogolo nonro mar gimomiyo ging'ade wacho ni ong'ade kowuok kuom milion 4.9 nyaka bilion 3. The program support 2.65 million students. Maendi eno gimoro mane bene kichido kane gimiyo gikelo yote skunde. Warita ne wang'eya ni to omenda ni saboro dipoko ng'ade nikech jopuonj no koso chiwo ler kaka gisebedo ga gitiyo go omenda ni. Koso nitiere kame ng'ade titere ma pod the complement kama ni rem nitiere nikech iyudo ka igolo ka to iduoko ka to gi balance. Koro samoro gole mana kar chiemo nikech ok ogole te ong'ad mana wiye to samoro duoke kama koro the complement mondo mi koro weche mag somo kik bed gi ng'ikruok konchiel ni konchiel oting'ore malo to konchiel odok piny. Nikech nasomo gini napenjo gimomiyo ng'ate wacho ni ogol moko to duok moko kuom weche mag penj oduok kuom infrastructure bero gedo mag ute manyasani mag CBC mibiro tigo de skunde kaachiel kod equipping nyaka weche go mag lony manyasani kata technology. Koro we warita ne wagweng'e ni to ka mar somo ng'ad matin to kanye moduogo bug wiye mondo mi koro weche mag somo obede ratil marom kik beni konchiel ne piny konchiel ni malo. Kopogore gi mano jogi wamula na weche motenore kod siasa. Ahinya siasa mago mag God Kenya nyaka Korom Gajwang ipenjo ni which way Mount Kenya. Iwacho ni nitiere dwaro mar mondo mi oriw wi oganda mawuok Mount Kenya kanyakla. To osebedo ka dhi ne mane jalup jatend piny mabende sani jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Ni chal ka gima nodwa mana nonywak jo Mount Kenya kende moko riwo duond buche mamoko sani chal ka gima Jubilee bende golo koke gibiro matek. Mane en jatend migao e pachoka mano Moses Kuria bende olieko mariwore kod duond bura mar Jubilee motelo ne yiero maduong' mabiro. Gimoro achiel ma nyaka wayiere ma kata wadagi kata wayie en ni nyaka wayie ni jatend piny masani William Samoei Ruto ose manage mopogo masawa mar piny Kenya e yor siasa. Masawa mar piny Kenya ochako pogore yiero mokadho ma higa 2022 ka Rigathi Gachagua okawo joge, Uhuru Kenyatta bende nigi joge, ma bende negi duogo riwore gi Martha Karua bende duond riwruog siasa mar Azimio. Tok mano waneno pogruok mano timore kinde ma bende Kibaki nothich oko. Nitiere ga ywaruok mosebedo e kind East gi West. Nitiere jo Kiambu, nitiere jo Murang'a, alafu nitiere jo Embu gi Meru bende. Magi duto bende giwacho ga gin masawa mar piny Kenya. Kata kamano ka gidok e siasa mar masawa mar piny Kenya, nitiere nyaka moko kuom kiapo mano cham gi jotelo mano chako siasa e gwenge masawa mar piny Kenya kotele koda jatend piny mano osenindo mano Jomo Kenyatta ma bende wacho ni no chamo kiapo mowacho ni telo kik ng'ad River Chania kadok kocha. Koro iyudo ka samoro amora ma Jameru, samoro amora ma Embu obiro mobiro telo. Iyudo ka jogo mawuok e gwenge ma masawa mar piny Kenya ahinya to gweng ma Kiambu ok mor ga ahinya. Iyudo ka sani bende jok mawuok e gweng masiro ma jalup jatend piny masani mano Kithure Kindiki
Gimbe giwacho ni gimbe gin mana jomasawa mar piny Kenya kendo gin gi ratiro mar bet e loch. Ang'o miyo wetegi mamoko mawuok Kiambu kaachiel koda mamoko ok mor gi telo ma Kindiki bende obedo godo. Ineno ka tok mano osethicho oko Rigathi Gachagua otemo whip emotions mag ji motemo keto gi mag feel eno gitemo osebed kiwacho ga ni gin gigocho ga gi emotions pile pile insight gi manyiso ni ng'ani rach koro temo timo mano mondo mi olos nyamburko di masia to gima na temo rito mondo mi na tem ng'iyo to be masawa mar piny Kenya biro wacho dhok achiel Kioni wacho yore Rigathi wacho yore Kindiki bende negi jo Meru gi Waembu kamano aya kichaki duogo kendo Rigathi Gachagua temo wacho ni Matiang'i in wach dho Kisii ibi gi jo Kisii iluongo nang'owa Kalonzo in kelnwa Wakamba ma jako wacho nyaka wach mar high cousins koro imanyo kaka inyalo tud jogi kamoro achiel mondo giwach dhok achiel nyoro ne neno odiochieng' manyoro moko kuom jo Rigathi Gachagua osechako seyo Kalonzo to gisechako seyo iluongo Matiang'i which way Mount Kenya Tingeni mago bende timore ka binwagi ni janub jatend piny mano Rigathi Gachagua en bende otemo sero jo Ukambani chieng' ngeso mar juma ma okwawuokeni ne ntiere gwenge mag Wote iwacho ni county mano Makueni ka bende nonyiso jodak oganda mawuok Makueni abro temo loso gi wuodu ma Kalonzo mar mondo mi oriwre kodwa Kalonzo en odwoko gi Nyakwar Mgajwang' nowacho ni en ok obi riwore gi sirikal kendo wacho ni temo dwaro mar mondo milos kode chaka gima en ginero mabende idwaro thir opposition kweth mapingo piny owacho ing'e gima bende Kalonzo pok otimo nyaka sani ni Kalonzo bende pok oriwo jo Ukambani te tiere kweth mabende wacho ni wambe waol gi gibedo oko mar sirikal wambe gik ma sirikal dwaro gi wambe wadwaro kiloso yo wambe losnwa kinyalo lobby for development sirikal wambe wa lobby koro yudo ka Kalonzo bende osebedo ka yudo sech mopogore opogore nikech this time round oko manage riyo ing'e ndalo mane pod wan e NASA kendo koae NASA to wadhi Azimio ido wae kod NASA Azimio ido ka Kalonzo osebede side note kendo ido ka ndalo no noriwore nyaka gi Mudhama gini Ngilu gini ne nitiere kamoro achiel jo dito duto mawuok gwenge mag Ukambani noriwore gi Migosi Raila Amolo Odinga gima sani no ka koro opogore giduto giwacho dhok mopogore opogore Kalonzo temo ni mondo obedie opposition to moko kuom kweth jotelo mabende nyaka sani chipuka matindo tindo wach ni wambe waol go position koro Rigathi Gachagua bende wuoyo gwenge mag Mount Kenya kocha en bende ko wuoyo to Jeremiah Kioni gino osewuok idwa chier Jubilee Kindiki bende wane sirikal duol party miwinjo en mar UDA koro ido ka nyaka gie sani jatend piny masani awacho pil ni ose manage mar baro gwenge mag masawa mar piny Kenya onge odiochieng' ma gibiro wacho dhok achiel nikech siasa tane osekayo wadong' mana gi higa achiel to wadonjo 2027 ere sama gibiro ikore ere sama gibiro riwore ma gilos riwruog siasa achiel nikech ng'ato dwaro nobed president Kalonzo dware Matiang'i bende ne dware to bende Rigathi Gachagua bende ne dware koro warito neno ng'ama gibiro endorse tanang'e ni piny mar weche mag siasa to lokore mana motelo ne yiero mar higa mar 2027 wabro bedo kwaneno kaka lokruok ma kodi kod kocha bro bede paw weche mag siasa ite mar aboro Nyakwar Mgajwang' juma mokalo jowi jatend migawo John Mbadi nosomo budget mar higa mar 2026 machal ka gima wach tho mar Albert Ojwang' nomuonyo wach mar budget nikech budget ne ok olande ahinya kaka kinde mamoko ite mar aboro Nyakwar Mgajwang' chal ka gima county bende pod nitiere koda tungni makoni kod kocha gi senators nikech iwacho ni omenda mane be ni chwal counties don kalure koda hik omenda budget nochiwo siling bilion 465 mar mondo odhi counties jori bura to pod obuono ne ginyalo mana medo siling bilion 4.4 ewi omenda mana gilieko cha siling bilion 405.1 macho ni pod nitiere rema mar siling bilion 18.5 mok bidhi ne counties ponono ni ma okadh e division of revenue bill nitiere statement ma ilongo ni last week National Treasury Cabinet Secretary kwacha kwadugo kain ilongo ni ngawa the 18-member mediation committee chaired by Senator mar Budget and Finance Committee the Senate mano chairperson Ali Roba mano Senator Mamandera tigi mowacho kanyo masomo wacho ni there is a notion ni if counties are given more money it will be stolen ni nitiere paro moro ka chiel koda to moro mosebet ni dipo ka med counties pesa ne de kwal kata di tigo do arietha apenjora mokwongo ni to ere miriambo kanyo nikech
iyudo ka samoro counties omi pesa to ewi budget magitimo te atamalo 2 kende emokete development modong te otere weche mag chudo mag osara kian ang'o emomiyo kata okwal to chulo osara tiyudo ka samoro kosechulo msara ochul kia chief officers gin kian 10 kian directors ministry achiel gin kia directors 8 koro iyudo ka gin duplication of duties. Nyocha chieng' moro ne wan e oboke kati wacho ni nitiere accounts madabal ma counties oyawo ma bende ne bedo auditor general ne question kabisa wacho ni to ere tiende mondo mi counties bed gi multiple accounts magiyar avenues mikwalo godo pes county. Koro counties bende wajiwo mondo mi migi omenda kata kamano kapok omigi nyaka gishow gima gisebedo ka gitimo. Ywaruok mosebedo ka dhi mbele e nyim senate osebedo ka dhi mbele gi jood bura osedirel gi kang'eny nyaka sani kata bursaries mag counties ne ojiwo apply as early as February wane dwe mar 6 koro wabaro dwe diere nyithindo mano apply bursary nyaka sani pok oyudo counties nikech ywaruok mar kiatero county e doho tamruok medo gi omenda and everything. Gai maduong' buch ODM Raila Odinga ne advocate mondo mi counties teko nikech mane lek mosebedo godo ndalo moko bende nowach ni koro gol atamalo 15 mosebed kimiyo counties choro nyaka 35 mondo mi wane koro kik wabed gi paro mar ni komi counties pesa to gidhi chamo wamegi ane mondi kogitiyo go makare chak sege aparo ni Joey wasedhi alanda gi nonro mar gazet wachike gite gazet mar 13 no konya chiko gazet koko mulo machinglo nyako gaji wang tika tun moro e ite mar 13 inene nade gi wang jafwambo kwatieko mai nyona neno jatend migawo mar weche arita kwe maiye pacho ka indi mano Kipchumba Murkomen no golo nonro mang'eny ahinya to ewi lokruoge magidwani mondo gitim. Okadwa se ahinya lakini namor gi moko kuom gik mano wacho ni gima gidhi timo mokwongo ni gidhi kawo policies gi mondo gitere od bura mondo miket chik kata kamano no ka giting'o yiwech gi wang' jafwambo wang'e anego gi kako kete awe weche mane Murkomen wacho nyora ng'iyo machinglo ni sweeping reforms in security sector iyiwecho to kineno yiwech miyiwecho go oti orumo opudhore gimoro amora onge gimidhi ywe kanye na gik mane ni wacha nikech ne kata ka nemsina bochung' bathe kanye endo jonye press conference no kabisa koro kitemo wacho ni as much as jogi wacho ni dwa ywe reforms e tendo bila ka onge gimidhi ywe malong'o nikech yes giwacho ni dwa ywe to kineno ywech midwa ywech go ywech otimo rumo mong'injore koro kwana bende ng'iyo gi chien kacha to chaka gimen gi buok obuok nikech kata ineno ka nemsina bende angolo kanyo wacho ni adier wadwa ywe gigi to be koro warito singo mane giwacho ni gidwa ywe mondo wang'i reforms mag police giket wang' dede e station ka station ne giwacho ni gin gi more than 1260 police stations to kuonde moko ing'ena penjo rashara ni to gidwa keto CCTV to kuonde moko kata police station maonge kata stima koro gineno ka yweje ni obi mano wach ni idwa loka kiketo obi kodo bedo mana buka online idwa keto online to police gi be gisebedo kata trained on weche IT be ginyalo kata manage nikech karwa mar fwambo kaendi ineno kata ka jowa magari takwe mane gate ka gibedo train ma ginyalo kata ng'iyo list or mar guest ginyalo coordinate tiere kaka system ka obedo automated kore mapenjo to police gi OCS gi stations gi be gidhi ng'eyo operate the IT mondo mi ging'i gi coordinate gimoro amora ting'e bende sector mar bilano chune gi pok malach mane budget mabende nosoma juma mokalo en mana gino mara ni koro pok mondo chune gi no samoro koso gi dwaro supplementary mondo mi gilos godo lai obed maber yweche remo ket kanyo no koro design miseneno go ywech nyisa ni moko kuom weche gi hapa ni jowi wacheke gi kanyo erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet kaka pile nyakoronga jwang' gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation isom ka bende isomo gazede makamagi weche mag tuke omi pek weche matimore e pinje maoko nyakoronga jwang' lwenye matimore e piny mano mar naneno komiye Iran gi Israel ibisom kanye mani semo ng'ado wa Cleophas Oluoch donjo gi twak e chenro mano mar piny oritoro masani warad kende chal mar fwambo sadek mar okinyi Joey erokamano
Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen mata gima en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Tona paka paka, hey. Mano mor mi woro, e shunya. Sama solo yona, tona paka paka. Mano mor mi woro, e shunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadiher mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondi dial *860*418#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, ineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, ineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani?
amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoni wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno wuon. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ramogi regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang'e akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii nyakora magajong Friday siku zo wake. Sapar kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara moke juang machiegni okinyi makawuono chenro mar piny chakora yanga okinyi makawuono tarehe 17 mano dwe mar 6 kama ntiere kar kae wakelo ni twak mopogore opogore kwa rango chal mar piny Kenya weche madongo mabende rango e ute fwambo mapacho kae kod mago bende matimore e pinje maoko wabedo mana kama mondo mago mbaka ni achiel kachiel okinyi makawuono asedonjo kar kae studio mar Nairobi kod studio ma Kisumu antiere kae kod welo duto mawada twak godo kawarango chal mar piny Kenya adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar moke nyaka sango tantiere kae kino wana machiegni koda kanyo koda wakili Charles Midenga kachiel koda ka Seth Okumu maen janon siasa okinyi makona migi thuolo mar mondo migi moswa achiel kachiel kachaka e studio ma Nairobi an kae koda wakili Charles Midenga oyawre kino machiegni imoso ganda wa okinyi ni kawarango chal mar piny Kenya. Yawre Cleophas amoso nyikwara moga juang no yawre uru kamano. Erokamano nyaka wachelo bende studio ma Kisumu Seth Okumu yawre Kisumu cheyo machal nade imoso ganda wa okinyi ni. Erokamano Cleophas amoso nyikwara moga jang kamora mara magintie kenda geno ni gichako odichieng maber Kisumu wachiew maber kendo wan gi geno ni odichieng ni kata juma ni dhi bedo maber kodwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Studio ma Nairobi ka bende wadhi bedo ka kod Kennedy Ondiek ma bende osedonjo e studio kar kawarito mana mondo mi ochop kodwa achiel kachiel mesa kae kae to bang'e ang' wachak twak ayanga kode to motele manya kura mogi jong'ado no winjane sigana ma bende osebedo ka kwaluwo kuom thuolo malach ahinya maling'ling e nek mar Albert Ojwang en ang'o manotimore mane mbaka madano rango kinyi makawuono kae kantiere ka kod wenda ka ngochako godo achiel kachiel sigana ni olosno ka kod jafwambo madwa Mano George aoko wawinje kae to bang'e ang'o thuolo maduogo kar ka achiel kachiel ang'o manotimore kaluwore kod gino ma obila bende lero nedo mapacho kae wawinjane. Lipot moyiedhi mane wayudo bang' timo nonro matut opedho elela weche mane otimore e otieno mar tarik 7 dwe mar 6 higani ma en otieno mane japuonj kendo jandik weche e yor mbui Albert Ojwang owite ngimane kogeng'ne tesend obila ma Nairobi. E lipot mamako dhok mane ochwele nyim duol manono tije kod tembe obila IPOA ne oseo Samson Talam ma en OCS kuom miye chik mondo mi okum Ojwang kokoni chikno ne owuok ir jalup ogai mar obila Eliud Lagat. Ma en kata bang' Talam nyiedhore kendo kwedo elela weche matude kod nek ma kamano. Kolero wachno, Mukhwana koni ne oluonge e apis Talam gi jalupne Samuel Ng'ang'a kane odonjo tich kuma ne omiye chik ma kamano. Kasome achiel kachiel. Nitie chik ma owuok ka jalup ogai mar obila Lagat, nitie achich ma ikelo gi okwach kich kiny sa 2 motieno. Inyis mabuse oti kuome matin. Kane openjo ni biro bedo nade ka weche okethore, ne onyise ni kik obed kod luoro nimar en apisa manie rang'eny mapiny kendo nyaka otim kaka onyise. Kasome achiel kachiel. Ka idagi to inyalo yudori kama tek. Ok inyal tamori chik mar jatelo. Mukhwana lero ni sa 3 motieno, nyamburko aina mar Subaru marateng' ne ochopo e tesendno koting'o jago mane otwe opingo ma bang'e ne oyange ni en Albert Ojwang. Ne ogoyo sime ne OCS Talam mane oyangone ni mano e jago mane onego omikum. Sa 3 gi dakika 20, lipod Ojwang ne ondiki kaka mabus kaeto bang'e ochak sande e sel mogik mantiere e but cho. Mukhwana lero ni ne opange tijno gi jowetene 4 magin Collins Ireri, Jill Amiton, Brian Mwaniki kachiel kod Eric Ndambuki maduto osemaki kendo ochwal e doho. Otuoni bang' winjo koko kae ne isel kanyo, ne oringo dhi tego lwenyno kaen gi Kimani. Ne giyudo kare mochwer kawuok e dho Ojwang kobed piny kendo yiengore korot koneno monor ahinya. Sa 4 ne onyiso jalup OCS Inspekta Ng'ang'a mondo mi otere kar thieth kapok oloro tich kendo dhi dala. Kiny ne tarik 8 dwe mar 6, Mukhwana koni ne ogone simbe tandawuoya gi polisi wetene ka penje ni be ong'eyo gima ne otimore ne Ojwang. Kane ogo sime ne Ng'ang'a, ne onyise ni openj OCS. OCS ne omako simbe kendo nyise ni weche okrach wan kare.
To kane ochopo tarik 11 dwe mar auchiel, Mukhwana ne oluongi gi IPOA mar ndiko dhoge. Ne oyango ni ne ochiwo lipot ma miriambo ne mar ne giwinjore mar pando adieri. Bang'e ne oyango ni apisas wetene ne ojwang'e kendo dhuro ne midhierono duto. Tarik 12 dwe mar auchiel bang' paro chande, ne odok en owuon e apise mag IPOA kendo kwayo mondo mi ondik lipot machielo. Kanyo ema ne ondhiye kendo otere tesendo obila ma Capitol Hill kuma ne olere adieri mar wachno. Kotieko lipodeno, Mukhwana koni Ojwang' ne ok owinjore negi, ne en mana miye kum. Chik ma owuok kuom OCS Talam ma bende ne omi chik gi lagat. Mos ahinya ne familia, Nyasaye omigi hocho. Mokinde mage, koro dwaro ni omiye arita kaka janeno, kokoni oikore mar pedho elela adieri duto mantiere. Okinde mage koni giyudo kwayo kowuok kuom Mukhwana ni mondo kik weye thuolo kod bond ni mar en bende en kod luoro e wi ngimane. Okindege koro tuoni iluwogi kod jogo mage chichgo ni obila kabwogo ngimagi. Gisendiko dhogi e tesendo obila ma Capitol Hill. George Aoko, Ramogi TV. Nyakoro Ojwang' winjo sigana makamano, erokamano nya bende George Aoko kuom losonwa sigana lako ni kanyo nigi welo adek, achiel an godo koro ka sana mi thuolo mar mondo mi moswa, kendo mano ma jakom mar duond bura mano mar Progress Plus Alliance PPA ano kode kae mabiro dar twagodo kinyi makawuono aka kod Kennedy Ondieko yawre kendo machiegni mose oganda. No yawre nyanyi kwa Ramogi. Deko matin batunga wasi chopo. Ai wach tunti. Ang'orang mana weche machiega achiel kachiel. Mana kama wachako godo sigana ni wasewinje mano mara malingling nek mar Albert. Achako di wakili Charles Midenga. Ntiere malingling mupondo adieri kosma gik mantiere lela. Erokamano malingling thoth nikech kara king'iyo kaka itimo nonro, duol matayo weche mag obila, mag nono weche mag obila luongo ni police excesses, ma iluongo ni IPOA. IPOA onge gi gima luongo ni mandate mar timo nonro e jok miluongo ni civilians. Kineno jok mane omak kanyo wan gi ji adek miluwacho ni mabuse. Mano mokwongo. Mar ariyo ni IPOA onge gi gima iluongo ni directorate mar forensic. Gin investigations gi gin iluongo ni administrative. Kendo kineno kata mana progress report magi, kidhi e website mar IPOA sani, ibo yudo ni nitiere ng'ur mosechwal irgi gin 30,000. Magisetieko nonro magitere do gin 5,000. Koro kineno gima iluongo ni success rate en 16% kende. E kuom 5,000 magitere kotgo, 33 kende emoseyudgi gi ketho. Kata wan ukinde wan gi tabu gi IPOA. An minena ni antere ng'ur masetero IPOA. Bang' igni 2 koka IPOA ndiko ni nitiere complaint mane miyowa, to be pod un gi interest. Sechego igni 2 koro ipenjo ni to koro client ni mano mi wachono. Seche moko oonge osewewa kata oonge gi interest e wachono. Koro IPOA ok nyal investigate wachni mochomo yo kaka gitime nikech en gima mada en gima en complex. Wan gi weche mag DNA samples, wan gi weche mag ong'we yamo. Nitiere liekore ok adwa wacho matut nikech nonro pod dhi mbele. Nitiere simbe mono wacho ni ogo kone gi kocha. Wan gi lab mar DCI. Tabu maduong' en ni gini oteno jotich, obila. Kore minoni ka onge gi corporation. Kani neno ka kier mana matin Kiamburi, mbunge ma Juja, kano wacho ni noteke. Noko kao DCI kata mana odiochieng' adi. To giseng'e nyamburu koma noidho, nyadendi mane en go, hotel mano dhi, od koyugi mane entie, to gi derepe manotere. Odiochieng' achiel mane gitemo wacho ni jogi ne koen gibiluongo ni political narrative. To ka koro weche oteno obila, mose luong jodito ma obila go, to ineno ka dhano mung'a wach. Dhano ok dwa wacho ni to ere gima ne otimore. Koro to kata mana jok ma idayo dhogigi, pile ka pile wabiro gi report mopogore opogore.
nyoro Muhwana nogolo report mopogore, nyocha ne en report mopogore, oboke be golo report mopogore. The Star nyocha wacho ni owadwa mosenindo ni noyudi ni nogo nosande Karura. Report machielo be wacho ni ne entiere sel ni mabuse mabiro nosendi manitiere citizen obila mopogore opogore e Nairobi kae. Koro gini oningo bed ni jo Kenya ng'iye matut nikech kwawe kamano to in terms of history ni gimoro amora moteno obila, especially mantie jodito madongo dongo, to iyudo ni nitiere kier e weche mag nonro kamano. Koro kane ber to ideally ne ber ni DCI ne timo gimoro ni leading role in investigations. IPOA gin gidonjo e gimoluongo ni police excesses administratively. Giwacho ni police mandate ni en kama kaso gi recommend disciplinary procedures. Yeah. Ero kamana enya. Wakili na monda ya studio ma Kisumu. Seth, nyaka sani ochal nade kirango siemo se chiu nyaka ne jo siasa. Ikono kanyo ni giwe kelo siasa e weche mag nek. Mano mara Albert Ojwang. Sama nondo dhi nyime tiwinjo ka bede migepe mopogore opogore mantiere ka obila ka wacho weche moko ma ok chal. Are wuok tich mokalo nyaka kawuono sigende sewinjo mathoth ahinya. Ponono Kenya ochomo kama dhi yudo adieri e wach ni koso pod dhi bedo mana digni. Ng'ato penjo kate mbui dibe ni Rembo Ojwang kech machal nade. Mi oganda confusion thoth. Iwacho ni oganda paro magigolo gipogore to gimana gigo moke. Adieri da yudi. Ni wach Albert ni en wach mosebedo no malit ahinya Kenya ka kata ka oganda mag Luo. Nikech koluwore gi kaka nomake tarik 7 omake kongima report odhi okete police station makanyo koket report e police station makanyo to weche odhi obedo ma tek matin kanyo okawe motere Nairobi. To koro gimosebedo ka kelo wach en ni ang'o manotimre ne komake ei sel ma wito ngimane. Report osewuok mang'eny. Report mokwongo manowuok ne en report mane police spokesperson ogolo kowacho ni Albert kane en e sel ne en gi self-inflicted injuries manodhi motuo mowiye ma ohinyore. Mane report manowuok mokwongo. Bang' mano to weche ochako donjo ni ere kaka ng'ato nyalo bet e sel kende madhi matuo muye mahinyre. Ma report manokwongo golno ji nokoyiere godo. Koka report achiel ochako biro mane temo wacho ni ooyo gima notimre ni ok en gima notimre e yo mar adier. En adier ni police bende king'iyo statements ma gisebedo ka gigolo. Adiera pok osebedo e statements ma police golo. Gimomiyo wacho ni adiera pok osebedo statements ma police golo nikech onge statements ma gisegolo ma en consistent. Kiwinjo OCS Talam owacho dhok mopogore, Mukwana mano maksani wacho dhok mopogore, jogi duto kiketo kanyakla giwacho dhok mopogore. To gima nyaka wang'e en ni shida gi police to en shida mochako sani. Kibaki kano donjo 2003 noketo task force moro mondo temane ng'iyo weche police reforms. Kane wan gi post election violence 2007-2008 kanyo ne wan gi Kriegler Commission mane waketo nyaka CPEP report kanyo mane temo ng'iyo gik manotimre post elections. Mano wach ni police no violate human rights. Bang' mano 2009 wabedo gi National Police Task Force mane koro kelo chik mar National Police Service Act ni mokelo nwa nyaka IPOA mokelo nwa nyaka National Police Service Commission. Aparo ni gima police oningo tim en ni police oningo wach adiera e wach manotimre. Nikech the more ma japiny kata jakenya neno ni adiera onge wach ni to bedo matek mondo kata wan wabed gi some level of trust kata confidence e police. But that aside, aparo ni in a way bende nitiere kaka koro jo siasa osoyo siasa e wach tho mar Albert. Mamano ok en gima onego bed ni timore. Kapo ni jakenya mora mora owito ngimane e lwet police obed ni en e police station kata oko, oningo bed ni investigative agencies manyisowa ni ang'o manotimore. Kaka sani kiwinjo gima Mukwana ne wacho,
owacho ni inmates ema notimo gini. Inmates gi bende wadwa ni wawinj dhoggi ni gito giwacho ni ang'o mane otimore. King'iyo CCTV footage pod iyudo ka nomak ng'ato mane wacho ni otampa gi CCTV footage. So king'iyo the chain of events gi kaka investigations timre, aneno ka at the end of the day wabro fwenyo ni en ang'o manotimore ne Albert, nikech miriambo gi be ng'ato ok nyal wacho kinde ka kinde. Ibro fwenyo ni ang'o manotimre nikech pok wawinjo dhog Talam. Talam en gima wacho ni en no handover owene ng'ani station en kama. DIG Lagat bende kata ka no step aside, embe pok wawinjo dhoge nikech he has been mentioned severally. Embe dwa gombe ni wawinje ni ento wacho nade e wi gini. Ni banka no sechwalo complaint ne wacho ni ng'ato yanya kama gini obed investigated, but iwacho ni embe lwetene nie gini. Embe wadwaro ni wawinja ni statement ne mondo wane ane kadier nitiere kata gigi adapt. So at the end of the day, king'iyo trajectory kata king'iyo yo ma police osebedo ka investigate godo gini, idhi yudo ni adier dhi wuok. IPOA kata ka osipa mawakili wacho ni IPOA ok onego bed ni investigate gini, but chik Independent Police Oversight Authority ema onego bed ni ng'iyo the excesses of the police kata National Police Service. To gima notimore ne Albert fall under the category of excesses. Gima ginyalo bedo ni gilak seche moko en mana capacity. Ni capacity gi ema nyalo bedo matin. But IPOA ok investigate in isolation. Ginyatiyo gi jo DCI mondo konygi forensic laboratory wan godo Nairobi kanyo. They can piece together the evidence kata simbe mano wacho no gogo. Ginyalo follow ma ging'e ni ng'ani ne ni kanyi seche ma gini timre kendo gini notimre nade. Koro aparo ni nitie gik mang'eny manyalo timore mondo ng'e ni adier tho Albert ni otho e lwet ng'a. Mana ina erokamana nyasetho kuom aduoke studio kar kae. Kennedy Ondiek, are gigi duto ne chakre mathur moko mabende waloso kodi kotenre kod tho ni mano mara Albert makoro nochako ka tho sani ne okanyo kwa otin maling' e nek kendo kama entiere kar kae en ng'ama noninde tijni nikech kwarange sani en achiel kachiel ni nitiere rem e weche mag tudruok mago mawuok ka obila ja loso e lo obila wacho mage jogo ma koro osemaki bende nigi neno magi mopogore opogore. Erokamano wadwa mokwongo kaka jakom mar chama yiena mondo akaw thuolo makende mondo atim mos ne oganda mar Albert, wuon gi min gi anyuola mare kaachiel gi Kabondo Kasipul mangima gi Homa Bay County kaluwore gi nek mar Albert. An according to me gini nang'e ni nek from the word go nikech stories ma no owuok kaluwore kode en ni onge kane an studio moro na explain ni onge kaka ng'ato kogo wiye e wall to inyo wang'e ok nyalre nikech wang'i nigi iye mar chogo maka to gi chogo maka. Chogo ni ema nya hinyore, chogo ni ema nya hinyore to wang'i ma iye ok nyal hinyore from the word go. Nyiso ni nolalo ngimane kaluwore gi tich ma ng'ato notiyo kuome yorno mar goye kata yorno ero mar deal kode e yo moro. But kaluwore gi chik mar Kenya winjo ka wakili otemo lero, but an yien achaki gi point ma clear ni ka in gi parono mar kawo ngima mar ng'ato nyiso ni inyalo donjni gi ketho mar nek. Ka in gi paro mar ka ionge gi paro mar kawo ngima ng'ato to kuom hawi marach idhi kawo ngimane inyalo donjni gi nek ma ok opangi miluongo ni manslaughter kaluwore gi ginewa gi penal code ma Kenya. But maendi en nek ma in fact nikech kitimo gimoro ma ing'eyo in iwuon ni nyalo kelo tho bang'e to gino ero dhi okelo tho, mano wawacho ni ineko. Kuom mano wanyalo mana ng'iyo investigation from ni koro ng'amo timo tim mar nek. Nitiere jok motimo tim mar pango, nitiere jok motimo tim mar keto mondo gino timre to gi ng'amo time. Ma koro main question ka. The question ok en kata ni whether politicians. Ng'ato kik wach ni josiasa wedonje like wadwa ma Kisumo ka ok in ja siasa ibe wedonje weche josiasa because siasa emomiyo koro gigieki owuok nikech de be ni onge siasa mane iye to onge ng'ama de attend to it. Ere ng'ama wuoye ka ok ja siasa. Wane manyako wuoye nikech wane wago poro e weche duto te matimore maber kata marach. Kuom mano onge ng'ama ja siasa. At the same time gima nyaka joluo wang'e kata jothur wang'e onge ng'ama nyinge ja siasa. Onge tich miluongo ni siasa. Siasa en telo n'oganda nikech kata wakili kawuono en ma wakili nikech pok odwaro mondo odhi ochung'
ng'ata nyalo chung. Siasa en gima open everybody. Onge miluongo ni jasiasa e Kenya ka. Kata en muwuone ma jasiasa pok ochung' achung'a mondo miye kom. Kata in jasiasa pok ichung' achung'a mondo miyi kom. Sana jafwambo. Koro sani jafwambo chieng' michung' kata chieng' midwaro kom mar siasa ibiro gine. Koro ji te nigi teko mar wuoyo. Ng'ano man gi thuolo moro amora manyalo wuoyo, wakili nyalo wuoyo, jafwambo wuoyo, jatend chama kaka an wuoyo, ok onyiso ni josiasa. Another thing madwa wacho ni the truth en ni Talam ka nogwe ok ogwe tao, noketore thenge. An to dwaro nadwa nogwe tao mondo bed thuolo, mondo bed civilian, mondo yale kaka inyalo yal ng'ata ng'ata. Lagat. Owinjo bed ni nowuok completely. Gimoro nodhi bedo thenge, tiende obedo thenge to pod ogo simbege. Obedo thenge to pod onyalo chiwo instructions. Nikech ing'e ni police is a disciplinary force. A disciplinary force or a disciplinary organization, they take orders. Emomiyo kata iwinjo wache OCS. OCS nyalo mana bedo gi responsibility to the level mar neglect or failure mar mondo team teach ne correctly. But OCS niendi nyinya yudo ni nomiye instruction. Koro the truth wabro bedo ka ibro yudo ni either Lagat nomiyo OCS instruction ni abandon gino wene jogo titija. Mano is a simple thing. Mang'eni notimore. Mang'eni pod biro wachore. Mamiyo wacho siasa nyaka omed dhiro mondo gig level ma koro Talam wuok wacho kata the truth ma Talam koro nyalo wacho ni anomiya instruction ni mondo awe gigo timre. Kaka neno Mukhwana temo wacho. Mukhwana paro nochako wacho but pod ok owacho adieri tetete. Biro gik samowinjo beni koro Mukhwana nyiso wania Emmanuel Talam ma en OCS no nyisa ni we station kata we kawo nyieno tere sel joma kama dhi deal kuome. Then Talam be dhi nyiso wani DIG no nyisa ni adwa ni mondo iwe gima kama otime mondo mi wayud chien nikech onge gima timore police force ma ok obedo gi instruction nikech gin instructionary organization. Emomiyo adwa kwayo oganda wania ok wadhi wacho ni investigation nigi ng'ikruok. So far paro investigation ni timore but ok otimre nikech jok ma investigate gi nigi information. They just need to speak out straight away. Mondo mi Kenya obed one day wan thuolo minyalo trust ni wakili komaki tibiro tere kama winjo tere tidonjo negi koso. An endi kopo na chwanyo ng'ato to winjo beno ochwalo malalamishi mare then imaka kati luonga. But fact chiko winjo bediga ni luongi. Girwa ma Kenya mimake mana ji dolo ma ji pike gari. The rule no winjo be wakilo ngena rie. Winjo be ni ka in gi issue moro ma ng'ato kaka kori wacho ni yeno ndiko gimarach. Winjo be ni luonge. Igo ne sime. Ok manye ka jakuo moro kondike mbui to winjo be ni luonge tiwacho no mera in ma ni timo kama. Koro winjo donji ni gi chik iketho chik ma kama. Then mogik on that point. Nitie chik moro ma owadwa wakila pani tiyo godo yo marach. Moro tu misomo noga section 23. Moro ni kia ko winji ndike mbui ni gimoro ma ketho nyi ng'ato. Public office kaka ma DIG en a public office. Unless not the personal issues, mane mowinjo beni koro that thing chalo gima ketho nyinge. Popularity ma police officer dware nango. Kech gino ko winjo beni gi igone gi kura. Gin kato ber kato rach ni tich. So en ango mane dhi ketho nyinge mali. Mamiyo this person imako. At the same time ng'ani poko bedo summoned. Nitie gimiluongo ni summoning. Bomiye summon. Kubedo summoned to okidhi. Then kore kiwa apply warrant of arrest. Bene gin kata gi warrant of arrest. Emomiyo gini endi ne en gi false molungo in law is false ab initio. Yani en from the beginning en makosa tupu. Tiende niya ng'ato ne iyo wang to dwa tieko ich wang neno on ng'amo paro no wango iye. Mane simple thing. Ero kamana nya Kennedy Diek wakili weche thoth nya mantiere karka. Josiasa wacho ni ok gibeleng bongi ngamilo ne jasiasa kendo ose gisebedo ka gido seyo mawuok nyaka kuom jatend migawo mano mara arita mapacho kae Kipchumba Murkomen ko wacho ni jogo maonge kar timo nonro ni kata ka mitim investigation ni obeda beda oko kendo kik giwuo mang'eny ahinya iye ka tikindego bedo winjo nyaka jotelo mano se retire pod loso motenore gima adanwa winja ne duond manen jatend doho mapacho kae mano Maraga kano loso odiochieng'no manyoro achiel kachiel kendo kae to bang'e ang'eni maber wadhi thuolo mar neno ni to e kindegi thuolo mane ma jotelo ntiere godo e rango ne dieri ochiw ne anyuola kod jogo mantiere alwora magi. En owacho ka ne jogi onego bed ni makogi mae kaka ne Maraga David ne oloso pod warango mana maling'ling' nek
mano ka wantiere kanya achiel kachiel mondo mi omako ne obila gi. We demand the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG, as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. Him and his administration don't have any regard for human life, and if that nothing is done, this is going to continue, and we are not going to have a country. This era of impunity shall only come to an end when the people reclaim their power under the Constitution. The spirit that was set by the agencies last year, who courageously came out and demanded their rights, is a spirit we all embrace. And we want to call upon all Kenyans to join the young people and demand for this right. Without doing that, we are going to be taken for granted for years, and our country is going down the drain. Wakili, gima CJ Machon, mano maraga ulosi karkae, juma manyien chieng' tich adek tarik 25 ma oganda matindo chane ng'anyo kata rapar mano mag jogi mano wito ngima jo Kenya mano wito ngimagi higa mokalo dwe mar 6 e kinde ma pod irango ratiro mar Albert kod anyuola mare. Juma mokalo ng'anyo nobagi ten mar Lagat must go. Sani okogo to step aside. Gazette Mother Standard ndike kawuono ni no, just resign. Otek machal nade jotelo loso konde duto to jogo mantiere ya kacha chaka gi magen gi cover moro mapek. Erokamano, chik mar Kenya okoyie ne gimiluongo ni step aside. Wan gimiluongo ni suspension, wan gimiluongo ni interdiction, wan gimiluongo ni resignation, and kineno maling'ling tiende ni ng'amo step aside. Owacho ni en owuon owuok e office but pod ojakanyono. To ma is a very very big issue. Gini osebedo nyaka e doho. Higa 2015 kane duol ma deal gi weche mag mibadhi, Ethics and Anti-Corruption Commission nogolo report ne ker machon miluongo ni Uhuru Kenyatta to miye list mar jok maniteno gi mibadhi. Uhuru nonyisogi ni jok ma nitie report ni o step aside. Okiya Mtara nodhi e doho mowacho ni stepping aside onge e katiba, ni gimoningo bed ni timo ni ng'ano either obedo suspended kata resign. Nwadhi nyaka gimiluongo ni task force. Nochuog task force kata duol madundo mane jakom ne na Attorney General machon Githu Muigai e weche mag just about stepping aside mineno ni. To